mar mondo mi wamed winjo kaka duoko makamago ilando ayanga kod returning officer mano mochung'ne kar chung'od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi. Kendo wabo medo menyoni e kinde mibo bed kilando jaloch wabo bedo kwadok kuro mar mondo mi wang'e ane ni to en ng'amo yombo. Parni kar chung'od bura ma Magarini bende na chiel kuom kuonde marakruok ne pek ahinya e kinda sirikal kod kweth maketo piny owacho tesre. Omiyo kuro bende wabiro bedo ka wagoye nyong'ong' ahinya. Ng'adi wakili e kinde mane idhi mbele kod wach moro. Na wacho benati katika ni josiasa kaka osipone wacho nini tie josiasa moko ne bedo i polling stations. Kaka na wacho ni magi are political leaders mar political parties to negisebedo ka giwuotho gi jochunggi kendo kane gikonyo gi campaign margi. Koro an kaka ng'eyo onge gima nyalo tamo an official mar chama mar konyo jachama gi mamanyo kom mora mora e Kenya ka kata obedo mana kom mar MCA no dhi kanyo i capacity mare kaka deputy kaka official mar party mar UDA. Kora paro ni mano nikech ka benwa nyadhi kamano to anya wacho ni kata man election manchwa neno West Malava Giri ni neno Natembea Giri makar governors or they are not men of okginje matindo i counties margi no aneno Fernandes Baraza Giri no aneno senators to ne gin kanyo nkeche gin ma ne timo yiero mag chama to gin members mag chama no to gin officials mag chama no. Koro onge gima nyalo geng'ogi nikech kata kawuono no wacho ni president ne dhi Mbeere North to mak lwete ng'amo yombo no ma ja UDA ne an jo Mbeere North mi auru mana woini wanyalo wacho ni president okatho chik nikech en president ok onego sir jachama mare en party leader. Aparo ni design mar politics marwa en ni political parties ema yiero jotelo to jotelo go gin wag chama go. Koro gibro siro candidates mochung' chama kata mbi gi mbi yes lakini ok nyis ni koro kisebedo president koro okija siasa to mane gima waseneno nyaka nene. Otherwise bro chuni ni kapok imanyo re-election to resign as a president kuonge resign mondi koro kitimo yiero to since we don't okwane mano katiba marwa kata it is not envisaged katiba marwa kata chike mago ma Kenya. Omiyo wawacho ni nyaka chieng' miyiero no pod in gi teko mari kaka rais. Abenwa nya wacho ni mago ni ng'en oteku mari kaka rais they will interfere with the free and fair elections. Koro kuonge resign mondi as we head to the elections mondo kik interfere gi elections ok tim kamano. Emiyo ana wacho ni party leaders kati bed mana president in gi ratiro mar campaign ni candidate mar chama mari. Ato adira Eric Okeyo ka adwa keto